Mano timore to bende gavana ma Migori Zachary Okoth Obado en achiel kuom jogo ma bende koro dhi bedo kweth jotelo e gwenge mago mag Nyanza madhi neno ni koro riwruok mar Kenya Kwanza motelo gi William Ruto bende oyudo mbi kachiel kod ombulu e gwenge go mag Nyanza. Jalup ker kendo ogai mar Kenya Kwanza William Ruto olando mano e pare Karen oyango kanyo ni jotelo e gwenge duto opogore ma bende nochiwo nyinggi bro neno ni koro wach mar Kenya Kwanza omako piny kendo koro tegne gwenge opogore. E gwenge mag Nyanza kopogore kanyo kod gavana ma Migori Zachary Okoth Obado odhi bedo tiyo kanyo to kod Charles Nyachae, Eliud Owalo, Silvanus Osoro kachiel kod Vincent Kimusi e kend jotelo moko bende koro gidhi tiyo godo ne gwenge mag Nyanza bende koro odhi nyime e yo makare kendo osiro wach mar Kenya Kwanza. And my good brother Moses Kuria, who is an economist by excellence, this good man, will now offer the political leadership to our economic team. I am looking forward to you and the economic team delivering on the agenda the robust agenda that we have assigned to the economic team. I am looking forward to you providing, because you have walked with me on this journey. You know what we need to do. You have the understanding and the knowledge on what we need to do about access to credit for ordinary citizens. You know what we need to do about universal health coverage. We expect you and the economic team now to provide for us